Agoyo ne Yesu Kristo ma Ruoth erokamano kod okinyi machielo ma Ruodh warruok Nyasaye maduong' mar nyalo osetimo. O Nyasaye maduong'no Jehova nokelo yaka kendo mondo wachak walerie kuom wachne kod Jumapil okinyi e Lolwe TV ka. Akwayi jawinjo na mondo ikaw kom ibed piny ichungi e shughuli ni mathis mondo wawinjre kuom wach ma Kristo orago ka nikech in and then toke wabiro lamo Nyasaye to duong' kod loch biro dok ne ruodhwano. Okinyi ni yiena mondo asomie wach moro achiel e Muma. Bang'e abiro wacho weche ma Kristo omiya kuom wechego to toke to wabiro lamo kod ng'at achiel kata ji ariyo kata oganda moro mowinjo moloso yie kuom wach mabiro yalo. Asomo buk mar Samuel, Samuel mar ariyo, 5:17 tadhi some nyaka 25. Muma wacho niya, kane jo-Filistia owinjo ni osewir Daudi mondo obed ruodh Israel, ne gibiro kar rombegi mondo gimonje. Mondo gimonje mondo gimonje. To kane Daudi owinjo kamano, nolor modhi e dala mochiel gi ohinga cha. Kane jo-Filistia ochopo, ne giyaro ne lweny e paw olo mar Refaim. Daudi nopenjo Ruoth Nyasaye wach niya, Ka adhi kedo gi jo-Filistia, nichiwgi e lweta koso? Ruoth Nyasaye nodwoko niya, Dhiyo, anachiwgi e lweti. Mi Daudi nodhi Baal Perazim mondo mondo nodhi Baal Perazim mondo omonjgi kendo noloyogi. Eka nowacho niya, Ruoth Nyasaye osemwomore kuom wasika mana ka aora momwomo genge. Mano emomiyo nochak kanyo ni Baal Perazim, tiende ni ruodh omwomruok. Jo-Filistia noringo moweyo nyisechegi kanyo, mi Daudi kod joge nokawogi. Chieng' machielo jo-Filistia noduogo kendo nochako yaro ne lweny e paw olo mar Refaim. Daudi nochako penjo Ruoth Nyasaye wach niya, nochako penjo Ruoth Nyasaye wach, mi Ruoth Nyasaye nodwoke niya, kik imonjgi tir, kik ichomgi tir, to ng'ad yo ka ng'egi mondo imonjgi kama omanyore gi yien gi yien maboyo ka. Ka iwinjo mutni e wi yien, ka mutni mag ji mawuotho, to ireti nimar atelo e nyimi mondo idhi ilo lweny mag jo-Filistia. Daudi notimo kaka Ruoth Nyasaye nochike, mi nonego jo-Filistia chakre Geba nyaka Gesar. Kul wi mondo walam Nyasaye. Wuoro maler, Nyasaye maduong' mar nyalo, asemiyo duong' kod okinyi sani, Ruodh Israel. Erokamano nikech Jumapil okinyi sani, Wuoro maler miseloso kendo isetimo. Japuonj ikelo ya ka nyadichiel mondo achak aler kuom wach Jehova ma iseketo e chunya. An bende asebiro kaka jatichni. Wuoro maler, anie lweti, anie teko mar nyalo mar obadi. Ti koda Yesu Kristo ma Ruodh warruok, nikech oganda misemiyo thuolo mondo owinj wach miketo kuoma. Asemiyi duong' duto te miromogo. Jawinjo bende mi winjo matut kuom wach mimiya, mondo ka wagiko chopo giko to walam kod Nyasaye Jehova kitimone gik madongo mag polo. Erokamano Ruoth nikech isewinja, kendo erokamano nikech isea malo mondo itim, mondo nyingi man gi teko kod nyalo oyud duong' e nying Yesu ja Nazareth. Amen. Agoyo ne Kristo erokamano kod okinyi sani. Nyasaye nosekelo ya e Lolwe TV ka mondo wawinjre kuom wach ma Jehova oseoro yago. Asomo wach achiel manie buk mar Samuel mar ariyo 5:17 to asome mabor mathin nikech adhiyo nyaka 25. To Muma ni loso kuom Daudi ma wuod Jesse kaachiel kod jo-Filistia. To Muma wacho ni kane jo-Filistia owinjo ni Daudi ma nyathi Jesse ma kijana ma rawera osewir mondo obed ruodh Israel, to ne gia malo kod teko ka gichokore mondo gibi gitiek Daudi kata mondo mi gimonj Daudi. To Muma maler wacho niya, Kane giwinjo ni osewir Daudi mondo obed ruodh Israel, to ne gibiro e pap moro mane iluongo ni Refaim mondo giyar ne lweny mondo gitiek jo-Israel kaachiel kod ruoth manyo owir. E kinde mane Daudi pok owir mondo obed ruoth, to samoro ne onge ne ok ok ne gisebiro mondo giyar ne lweny kamano. To ondikie Muma ni kane giwinjo Apako Yesu ahinya. Kane giwinjo ni Daudi osewir mondo obed ruoth Israel, to eka jo-Filistia nobiro oyokre kaachiel kod gigi duto te mag lweny. Muma maler wacho ni ne gibiro kod faresegi kaachiel kod gigi mag lweny kod jolweny mane osomo lweny ahinya. Ne gibiro kod gik madongo ma gikedo mondo giked gi jo-Israel. Tok ka giwinjo ni Daudi ma nyathi Jesse ma Jehova ne timone ng'wono, omiyo Jehova ne miyo jo-Israel loch e kinde mane girado gi jo-Filistia. To maler wacho ni e kinde nogo mane giwinjo kod itgi ni Daudi manyo bende nyo ni achiel kuom jolweny mag jo-Israel ma kanyo otelo e lweny, to nyo giloyo jo-Filistia. To ka giwinjo ni koro wir Daudi mondo obed ruodh Israel, to ne gichoko paro to giwacho kendgi giwegi niya, ni koro e kindeni wabiro dhi mondo wayar lweny ni kod jo-Israel mondo walogi, nikech ng'at ma nyo kedo kodwa jalo koro en ruodh Israel. Tiende wach ni ok onyal wuok e kome mar duong' mondo mi obi e pap mondo oked kodwa. To Muma Maler luwo niya, ne gibiro e pap moro mane iluongo ni Refaim. To kane gichopo kanyo, kaka pile, ne giyaro ne lweny. To Daudi kaka en jal mong'eyo kaka ikedo, kendo en jal mong'eyo ni kedo ok en mare, kedo en mar Nyasaye. To Muma Maler wacho ni Daudi ok nogolo jolweny mondo odhigo e pap mar Refaim, kama ne jo Filistia osechope kendo oseyaro ne lweny, ka wengegi olokore remo mondo giked kod jo-Israel mondo gilo. Apako Yesu ma Kristo. To Muma Maler luwo niya, Daudi ka ang' oneno ka jo-Filistia osebiro mang'eny kendo gisebiro ka giyaro ne lweny mondo giked kod jo-Israel, to oparo, apako Yesu Kristo maduong', oparo kuom Yesu Kristo, Jehova mosekedone kendo Jehova moseloyone, Nyasaye mosemiye piny ruoth mar Israel mowire mobedo ruoth. To oparo kuom Nyasaye no, oparo kuom Nyasaye nikech Daudi, ang'eyo ni ng'eyo kaka Daudi ne en e od Jesse, en nyathi mane nyathi matin kendo en nyathi manocha kod owetene kata kod min-gi kod wuon-gi e kinde mane ochako leko kokono wach wuon-gi kod min-gi wach moleko, to nyaka min-gi kod wuon-gi nolokore kode. To Muma Maler wacho niya, kane odhi e piny mar Israel kanyo, to Jehova ang' omiye ng'wono. Apako Yesu Kristo maduong'. Jehova omiye ng'wono ma jo-Israel oneno ni owinjore bedo ruoth mar Israel. To kosewire mondo obed ruoth Israel, to Muma Maler luwo niya, joasigu mag jo-Israel owinjo. Jasigu mar jo-Israel owinjo ni osewir Daudi mondo koro obed ruodh Israel, to giwuok oyokore, gikawo gig lweny, gikawo gig kedo, girwako lep lweny, girwako wuoche mag lweny, to gichomo piny Israel e pap ma Muma luongo ni Refaim. To ka gichopo kanyo, to gichako mondo giikore mondo gikedi kod jo-Israel. To Daudi ma ruodh Israel ma bende nye kanyo owir, owinjo ni jogi osechopo e pap mar lweny, to dok ir Nyasaye manyo owire, Jehova manyo timone ng'wono, ruoth manyo miyo yiere mondo obed ruodh Israel. To penjo Nyasaye wach, to penjo Nyasaye wach niya, Jehova, kadhi mondo aked kod jogi, kata kadhi mondo achomra kod jo-Filistia gi, bende in iketgi e lweta kod adiera? Apako Yesu ahinya. Amor kod Daudi nikech ok nochomo jasigu kapok openjo wuon lweny. Ing'e ni ji mang'eny kata okinyi sani wan gi ji makedo kod lwenje, kendo gikedo kod lwenje mager ahinya, kendo lweny oseloyogi nikech gikawo lweny ka margi. To Daudi ong'eyo ni lweny ok mare. Jal manyalo miye loch ok en, to jal manyalo miye loch ok gigo lweny manie piny Israel. Jal manyalo miye loch ok gin jolweny mag jo-Israel, to jal moting'o loch e lwete en Nyasaye mar polo, Nyasaye mar auma, Nyasaye mar kedo. To maler wacho niya, Daudi oparo kuom Nyasaye no, to wacho ne Nyasaye niya, Jehova, jogi osebiro mondo oked kodwa, to kadhi mondo aked kodgi, a Nyasaye, alogi? Bende inichiwgi e lweta kod adiera? To Muma luwo niya, Nyasaye odwoko Daudi ma nyathi Jesse nie dhi adhiya nikech adhi chiwo jo-Filistia e lweti kendo inilogi. Apako Yesu Kristo ma Ruodh warruok. Muma ler wacho niya, Daudi nowuok ma kochopo e pap mar Refaim to ne gichako kedo ma Muma luwo ni ne oloyo jo-Filistia oyokre ma jo-Filistia noringo. Apako Yesu Kristo maduong'. Kar adiera mar Nyasaye ni ka ng'ato okawo lweny, obed lweny mar dala, obed lweny mar keny, obed lweny mar tich, ka ng'ato okawo lwenyno moketo e lwet Nyasaye, to lweny moketo e lwet Ruoth ok nyal goyo yamo, kendo ok jalno ok nyal lo. To Daudi ofwenyo kuom wuon lweny, ofwenyo kuom jal manyalo kedone, ofwenyo kuom jal manyalo miye loch, ofwenyo kuom jal manyalo ni jasigu, to penjo jalo wach. Apako Yesu ahinya. To penjo niya, Ruoth ka adhiyo mondo achomra kod jo-Filistia gi, Nyasaye bende diketgi e lweta adiera? To Nyasaye dwoko Daudi ni dhiyo, anaketgi e lweti. To chieng'no Daudi nochako lweny kaachiel kod jolweny mag Israel mondo giked kod jo-Filistia ma jasikgi. Muma maler luwo niya, nikech nopenjo Nyasaye, omiyo Nyasaye nomiyogi loch e lwetgi. Ne giloyo jo-Filistia ma jo-Filistia noringo. Ne ginego jo-Filistia oyokore. Duong' kod pak kod loyo odog ne Yesu Kristo ma Ruodh warruok. Muma ler wacho niya, ka jo-Filistia nodok to ne gichak giduogo kendo. Apako Yesu Kristo. Ne gichak giduogo kendo. Ka ne giduogo kendo nyadichiel kendo mane e paw cha, pap mar Refaim. To Muma ler wacho niya, Daudi koneno ka gichak giduogo mondo gichak gitem kedo kod jo-Israel, to Daudi ochako dok ir Nyasaye. Amiyo Yesu Kristo mana duong'. Ochako dok ir Nyasaye to penjo Nyasaye niya, jogi ochako duogo yaye Ruodha, to bende kachako achomogi, bende idhi chak imiya loch e nyimgi kendo? To Nyasaye koro kono Daudi niya, kik ichomgi kendo kik idhiyo, dhi kamoro mondo ibuti e but yiende mabocho ka. To kisebuto but yiendego, to riti nyaka iwinj ka mutni moro, mutni moro mutni e wi yien, ka gima oganda moro maduong' ma nyono piny. To kiwinjo to ing'e ni an Nyasaye ema aselor kendo anie nyimi mondo akedni kod jo-Filistia. To abiro kedogi, abiro kedoni kodgi mamiyi loch e lwetgi, kendo biro ng'ere ni an e Nyasaye moseloyo jo-Filistia. Muma ler wacho ni Daudi notimo kaka Nyasaye nowachone. To ka notimo kamano, jo-Filistia nobiro kendo ne giyaro ne lweny. Daudi nobuto. To ka Daudi nopondo kama nopondo e dier yien mabocho, to ang' owinjo mutni kaka ruoth nowachone. To kowinjo mutni to wuok kod oko. Muma ler wacho ni chieng'no to koro noneg-gi e moloyo kaka nosebed kinegogi, mane giringo ma giwe gige lwenygi kanyo. To Muma ondiko niya, Daudi ma nyathi Jesse kaachiel kod jolweny mag Israel nokawo gige lweny mag jo-Filistia mane giwang'o nyisechegi kaachiel kod gige lwenjegi. Amiyo Yesu Kristo ma Ruodhwa duong'. Okinyi ni mano e gima dwa nalosie kod ng'ato moseloso bet kata mosebet piny mondo owinj wach Nyasaye ma Kristo ma Ruodh onyalo, ma Kristo ma Ruodh warruok oseorago kod TV ka kod okinyi. Duong' kod nyalo dog ne Yesu. Wan gi ji mang'eny kata okinyi sani, wan gi ji makedo kedo mar ot kata kedo mar keny, kedo mar dala kata kedo mar mier, kedo mar tich kata kedo mar ohala. To gima osetimore mosemiyo lo nyaka jok mowar, jok mowar kendo samoro en dhako mowar ma samoro nyalo pako Nyasaye matek ahinya e kanisa kata e chokruok ma di gowi e lamo ma ji lam matek ahinya nikech kopako to teko mag polo lor. To iyudo ka en jal mapako kanisa, pako wach Nyasaye, pako god wer matek ahinya, mak mana ni ka lweny moro monje to en jal ma lweny loyo pile, en jal ma pok owuok kod loch e lwete nyaka nene. To gimomiyo ma timore nikech ji okawo lweny ka gima lweny margi. Ng'ato dwa ni oked lweny kod ringruok to ok ong'eyo ni lweny ok en marwa. Adiera Daudi ma nyathi Jesse ang' ofwenyo kod chunye ma iye ni adiera an nyathi Jesse kachomo jo-Filistia gi to ok abi loyogi, to an kod ng'ato ma ang'eyo ma en Nyasaye manochweyo polo to ochweyo piny, to an bende jali nochweya, to jali momiyo osemiya ng'wono mabedo kama betieni, kendo oseluonga ni an ruodh Israel. We adogi ir wuon kedo, we adogi ir wuon lweny, we adogi ir wuon loch, mondo Jehova omiya loch e lweta. To Daudi kodhi ir Nyasaye, to Jehova omiye chike kod monego tigo. To Muma ler wacho ni ka noluwo chikego, to Nyasaye nomiyo loch e lwete. Wan gi ji mang'eny mok dwa luwo chike mag Nyasaye, kendo iyudo ni odwa ni okedi kaka ong'eyo, kod okedi kod riekone, kod lonyne, kod teko mar dhano. To Daudi ko Winjo to oneno ka jasigu ochome tir. Apako Yesu ahinya. Oneno ka jasigu ochome tir. To koseneno ka jasigu ochome, to paro kuom Nyasaye ma wuon loch, oparo kuom Nyasaye ma wuon teko, oparo kuom Nyasaye manyalo miye loch e nyim jasigu. To koseparo kuom Nyasaye no, to chomo jasigu nikech Ruoth osemiye wach. Jehova osemiye chike monyalo luwo ka en e lweny. Duong' odog ne Yesu ahinya. To Muma ler wacho ni ka noluwo loch chikego, to ne oloyo lweny mane nie nyime. Ing'eyo ni ji mang'eny Jehova nyalo miyi loch, mak mana ni in ema pok ipenjo Nyasaye wach. Onego Jehova omiyi loch, to mak mana ka ng'ato openjo wach kuom Nyasaye mowacho ne Nyasaye niya, Ruoth wasigu osemonja, an dhano kata an dhako kata an dichwo, an kijana kata nyako, Jehova gima datim onge, aonge teko, aonge kod nyalo. Jehova nawali kang'eyo ni in e wuon kedo. Muma ondiko niya, Nyasachwa e jatelo mar lweny, onge ng'at machielo ma jatend lweny moingo Kristo. To Jehova marwa nyalo miyo ng'ato loch e lwete. Mano kata obedo lweny mar dala, kata obedo lweny mar keny, kata obedo lweny mar ohala, kata obedo lweny mar ogunda, mag shiko, mag dhier, mag rach. To ka ng'ato ofwenyo kuom Nyasaye mar warruok, apako Yesu ahinya. Ka ng'ato ofwenyo kuom Nyasaye mar warruok, to Nyasaye nyalo miyo dhakono, dichuogono, kata nyakono, kata kijanano loch e lwete. Wan ema pok nyo wafwenyo kuom Nyasaye. Duong' odog ne Yesu ma Ruodh anyalo. Duong' odog ne Yesu ma Ruodh owarruok. Iwinjo, iwinjo dhako mowar. Ka nitie fwenyo kuom Nyasaye, ondikie Muma niya, jasigu mag jo Isra- mag jo-Filistia ok ne gibiro ka Daudi pok owir mondo obed ruoth. Wa jasigu ok biga kionge kod gimoro. In kinde midhier to jasigu onge kodi gi wach nikech odwaro mondo ibedie e siko, odwaro mondo ibedie dhier, odwaro mondo ibedie mifwadhi mag dala, mag gunda, mag siko, mag mier. To e kinde ma Nyasaye chal ka gima dwani oting'i malo, to jasigu nyalo choko teko mondo gibi, mondo gimonji, mondo gigol gima nie lweti cha oko. Muma ler wacho niya, kane giwinjo, duong' odog ne Yesu ahinya, kane giwinjo ni Daudi ma nyathi Jesse osewir mondo obed ruodh Israel, e chieng'no ema ne ok gibedo kod kwe kama ne ginitie. E kinde ma dhako kata dichwo omi promotion kamotiye kendo omede misara kamotiye, e kinde ne ma jasigu chokore mang'eny ahinya kod teko mag mudho ka gichomo ode tir, kata ka gichomo ngimani tir, ka gichomo kenjeni tir, kata ka gichomo tijino tir, mondo mi gima ber ma Nyasaye nyo okelo e ngimani kik chop kare. Duong' odog ne Yesu ratego, duong' odog ne Yesu wuon nyalo. Muma maler wacho niya, ne giwinjo ni Daudi osewir ruodh Israel, to e kindeno ka giwinjo kamano, eka ne gichokore mondo gidhi giked kod jo, jo, jo Daudi mondo mi gima ne Jehova oketo kuome kik chop kare. Duong' odog ne Yesu ahinya. To maler wacho niya, Daudi koneno ka gibiro, to Daudi oparo kuom Nyasaye manyo otimo ne ng'wono, oparo kuom Nyasaye manyo omiyo mondo owire, to dok kuom Nyasaye no, to penjo Nyasaye wach ni Ruoth, jogi osebiro kendo gisechokore kod gigegi mag lweny mondo mi giked koda. Ruoth, kadhiyo to bende dalogi adiera. Okinyi sani ok ang'eyo lwenye mekadhe mama. Okinyi sani nyako ok ang'eyo lwenye mekadhe, kata lwenye ma intie sani, kata lweny mochomi kata sani, to nitiere Nyasaye ma wuon kedo moting'o loch e lwete. Iluongo Yesu komanda mar lweny, iluongo Yesu wuon teko, wuon loch, Nyasaye maratego marahuma. Jale monego ipenj wach kuom lweny magoyi, onego ichom Nyasaye tir. Daudi ochomo Nyasaye. Ahero Daudi ahinya nikech ok noked gi riekone, en ok noked kod pache, ok noked kod lony mar lweny mong'eyo, to nokedo kosepenjo Nyasaye wach, to okawo lweny to oketo e lwet ruoth. Ji mang'eny nyaka jok mowar gin gidwa kedo kod riekogi. Iyudo kata ka lweny moro otugore e dala, kata lweny otugore e ot, kata lweny otugore e kanisa, to iyudo ka ng'ato dwa ni ogo lweny kiringruok kata ogo lweny kaka ong'eyo, to pok openjo Nyasaye ma nyotimone ng'wono, pok openjo Nyasaye ma wuon kedo, ma wuon loch gima onego otim. To Daudi oparo, apako Yesu Kristo ma Ruodh warruok. Daudi oparo kuom Nyasaye to penjo Nyasaye wache niya, Ruoth, jogi osebiro mondo jogi oked koda. Jehova, kadhiyo mondo aked kodgi, bende ibiro miya loch e lwetgi, bende ibiro miya loch e lweta kod adiera. To Nyasaye mar polo kono Daudi niya, niwinjo Daudi, dhiyo nikech an kodi, adhi miyi loch e lweti. To Daudi kane ochopo moyaro ne lweny e paw Refaim, to Muma Maler wacho niya, Daudi noloyo jo-Filistia, ma jo-Filistia noringo. Kane gichak giduogo kendo, Jehova no, Daudi nochako penjo Nyasaye wach kendo, ma Nyasaye okone niya, kik idhiyo to but kamoro, to kiwinjo mutni e wi yien, tiwuog oko nikech asetelo nyimi, kendo adhi miyi loch e lweti e nyim jo-Filistia. Daudi notimo kamano, ma chieng'no to jo-Filistia noringo mowe nyisechegi, kendo noringo mowe gigi mag lweny. Eka Daudi kaachiel kod jolweny mag Israel nochoko gigo mowango. An bende Bende kod okinyi sani asebiro kod jal manyalo kedoni, asebiro kod jal manyalo miyi loch e lweti. Obed ni en lweny machalo nade, en lweny miseluongo e anyuola ma ji osebedo piny ma ji ogoyo bura ma ji oselose machal ka gima ne ji wach olosore. Kata kamano lweny ok nochung' kendo chal ka gima kindeno ema nobede mager moloyo. En lweny mosekedi, en lweny mosego e bura kod anyuola, osego e bura kod mine kod wuone, osego e bura nyaka kod jokanisa, nyaka jotend kanisa. Kata kamano lwenyno otamore rumo. En lweny momoko kaka gam, omoko amoka adiera, kendo kinde ma iketo bura eka lwenyno bedo magerie moloyo. To wan kod Nyasaye ma ng'ato nyalo penjo wach kod okinyi, tipenjo Nyasaye niya, Jehova lweny ni otama, asetemo kod riekona, asetemo kod jobura mag komiti mag kanisa, Jehova gini osetamore, asetemo kod anyuola, nyaka jogweng' osebiro, asedhi nyaka ka chief, ah Jehova gini otamore, ruoth koro abiro iri, yaye Nyasaye ma wuon kedo, mondo imiya loch e lweta e nyim jasigu, imiya loch e lweta, kata ikona kaka onego aked lweny. Nitie Nyasaye manyalo nyiso ng'ato kaka onyalo kedo kod jasigu. Gimomiyo oseloyi dhako, gimomiyo oseloyi dichwo, iwinjo mama, gimomiyo oseloyi, gimomiyo bende lweny loyi pela, nikech idwa ni iked kod riekoni, idwa ni ikedi kod riekoni mar somo mar sikul. Omiyo iwinjo jasigu ok inyalo loyo, kata ibed ng'at mani tajiri mariembo gari madongo, jasigu kiai kod gari miriembo. Iwinjo kata nyi somo michopo nyaka university mirwako ogudu ma ji opamo ni rararara. Iwinjo lweny ok inyal loyo kod ogudu ma nyirwako. Nitiere wuon lweny, nitiere wuon loch, nitiere wuon teko, jal manyalo misi kaka inyalo kedo kod jasigu, jal manyalo miyi loch e lweti. Iluongo Yesu ma ja-Kalvari, iluongo Yesu ma ruodh Osalaya, Hosana ma nyakwar Obedi, iluongo Yesu ma ruodh jo-Yahudi, Hosana ma nyakwar Jesse. En kende ma en gi loch, duong' kod nyalo gi teko dog ne Yesu. En kende ma ka ng'ato chome sani, tikono Yesu niya, Jehova lweny osetama, asetemo mondo akedi, to pile ka pile makedo, to lweny loya loya, jasika loya loya. To kawuono sani, Ruoth abiro iri Nyasaye, miya rieko kaka anyalo loyo jasika, miya rieko kaka anyalo a kod loch e lweta e nyim jasika. Wan gi Nyasaye manyalo miyo dhako loch e lwete, ok osedewore ni en lweny machalo nade, ok osedewore ni gibiro kod teko machalo nade, kata gibiro yokore, kata gibiro mang'eny kod gigo lweny ma samoro kirangori tinyalo bedo piny tipenjori niya, to ere Jehova Nyasacha nobi karang'o mondo mi oresa nyima lweny? Jehova nitie kendo Nyasaye neno kaka ikedo e lwenyno. Jehova lweny ma intie Nyasaye neno. Gimomiyo Nyasaye pok odonjo e lwenji nikech idwa ni iked kod riekoni. Gimomiyo Nyasaye pok odonjo e lwenji nikech pok ipenjo Nyasaye wach. Idwa ni idhi kod riekoni. Nyasaye ok donj e gir ng'ato ka ng'ato ok oketo gino e lwet Nyasaye. Jehova ok nyal donjo e wachni ka in iwuon isea malo mondo itim kod riekoni. Gimomiyo Nyasaye pok odonjo e wachni no nikech pok ikawo wachno mondo iket ne ruoth. To okinyi sani ng'ato nyalo paro kuom Nyasaye mowach niya, an kod okinyi sani aseneno lweny man e dalana, aseneno lweny man e kind nyithinda, aseneno lweny man e kind nyiga. To kawuono kod okinyi sani adwa kawo lweny mar dalana mondo akete ne Nyasaye mar nyalo. Adwa kawo lweny mar dalana mondo akete lwet wuon loch, mondo Jehova ma wuon lochni mondo olona lweny manie nyima. Apako Yesu Kristo ma Ruodh warruok. Ok ang'eyo lweny ma initie, ok ang'eyo lweny ma initie. En lweny mane midwa ni mondo Kristo ma Ruoth mosekela TV ka mondo mi loch e lweti sani. Wan gi Nyasaye ma wuon loch, wan gi Nyasaye ma wuon teko, en gima osetamogo onge. Jehova no nitie, teko ni e lwete, nyalo ni e lwete, loch ni e lwete. Gimomiyo pok iloyo, iwinjo mama, gimomiyo pok iloyo, winja dichuo, iwinjo kwara, gimomiyo pok iloyo, nikech pok ikawo lwenyno mondo ikete ne wuon loch. Pok ikawo lwenyno mondo iket ne wuon lweny. Pok ikawo lwenyno mondo iket ne wuon kedo. En nyaka nene ha kinde mag chweche mag piny nyaka chil kawuono. En lweny pok oloyega. Onge lweny moseket e lwet Ruoth Nyasaye ma mit wasigu nodhi kod loch e lwetgi. Lweny ka lweny, kedo ka kedo moseket e lwet Kristo. Jehova jachiwo loch e lwela e nyim jasigu. Jehova jachiwo loch e lela e nyim jokedo. Nyasaye kiketo lweny e lwete to Nyasaye nyaka mi loch e lweti. Nikech Nyasaye no en jal madwa mondo opake. E kinde ma Nyasaye omiyi loch, omiyi loch mondo nyinge oyud duong'. Jehova dwago mondo omiye duong'. Omiyo kata okinyi sani awacho ne dhako moro niya, lweny ma in go e odi, kaw lwenyno kod okinyi sani mondo imiye Kristo kod sani. Kaw lwenyno dhako, kaw lwenyno dichwo mondo iket ne Kristo ma Ruodh nyalo. Nyasaye maduong' mar kedo mar omalwe en iluonge Yesu Kristo ma nyakwar Obedi. En ema en gi teko mar nyalo, en gi teko mar loch e kota kukinyi sani. Gik mosetami, gik moseloyi, lweny motami loyo ma samoro kibedo piny tipenjori ni to adiera Jehova nobina karang'o? karang'o mondo mi aloch alala nyim jasika. Nyasaye nitie kod teko kod nyalo, wuon loch nitie, Jehova no nitie. Iluongo Yesu ma wuon kedo, en kende monyalo kedo ne dhako, en monyalo kedo ne dala, en monyalo kedo no ala, onyalo kedo ni tiji mama, onyalo kedo ni tiji dichuo, kata chal ka gima onge ng'at mani kori, idong' kendi nyamasi, lweny kedo kendi ng'at achiel. Wan kod ng'at mok nyal weyi, jal manyalo miyi loch e lweti. Iluongo Yesu ma nyakwar Obedi, jaratelo mar polo, en kende ma en gi nyalo. Yesu Kristo ma Ruodh owarwa, en kende ma en gi teko. Ok ang'eyo kaka iwinjo, wan gi Yesu ma wuod nyalo, en gi teko, en kod nyalo, duong' kod teko kod nyalo odog ne Yesu ma Ruodh nyalo. Iwinjo gima osetamo Yesu onge, lweny mane oketo e nyim Nyasaye duto te noloyo. Kata kawuono kod okinyi, dong' lweny mosetamino dhako, lweny mosetamino nyako, inyalo keto ne Yesu kod okinyi. Jehova wacho niya, ukono Daudi ma nyathi Jesse ni dhiyo adhi miyo loch e lweti. In ema pok ipenjo Yesu, in ema pok ipenjo Ruodhwa, Hosana ma Ruodh kedo, in ema pok ipenjo Yesu, Hosana ma Ruodh nyalo, in ema pok ipenjo Yesu, Hosana ma Ruodh kedo. En ema en kod teko, en ema en kod nyalo. Gima osetamo Nyasachwa onge, gima osetamo Ruoth onge, duto te nyalore kuome. Lweny ka lweny, kedo ka kedo, Jehova nyalo miyi loch e lweti nyaka lweny motamo jodala. Winjo lweny motamo jodala, musetemo kod rieko mag piny, usetemo kod ajuoke mag dala, nyo uketo bura otamore, nyo uluongo jolemo otamore, nyo uluongo ajuoke otamore, lweny nyo uket nyaka bura, nyo udhi nyaka ka chief otamore. Kuom Yesu lweny ka lweny, Jehova nyalo miyi loch e lweti okinyi sani. Awacho ni kod adiera, Yesu e wuon kedo, en e wuon lweny, en e nyalo jal manyalo miyo ng'ato loch e lwete kendo okinyi sani. Awacho ni kod adiera nyako, iwinjo nyathi, nyathi, iwinjo kijana, iwinjo nyathi ma nyako, iwinjo nyathi ma dichuo. Gima nyalo miyi loch en kawo lweny mikedo tikete lwet wuon lweny, en Yesu Kristo ma Ruodh Galila. Hosana ma nyakwar Obedi, jal maratego, jal marahuma. Iluongo Yesu jaber ruodh kedo, en kende moting'o loch e lwete. Ng'at modhi ire, Jehova nyalo miyo loch okinyi sani, kata lweny misekedo ma sama ibetie okinyi sani tipenjori gapela, kata kigo chongi piny kalamo tipenjori kod chunyi ma iye, nadiera lweny oseloya, lweny otama loyo. Jehova nanobi karang'o mondo miya loch e lweta? Yesu biro karang'o mondo nyisre nyim jasika? Jehova biro biro karang'o mondo miya loch e lweta mondo okedna kod jasigu? Gima pok itimo mama, Jehova neni anena, kendo kedo mikedo Jehova neno, mak mana ni pok ikawo lwenyno mondo ikete e lwete. Lweny kikete e lwet Ruoth Nyasaye, Jehova nyaka loni. Okinyi sani awacho niya, lweny duto wabiro kawo mondo waket e lwet Ruoth Nyasaye. Abiro kawo lweny ka lweny, abiro kawo lweny ka lweny, kata an bende kama antie ni Jehova ne malochonaga. Lweny ka lweny makete lwet Ruoth Nyasaye, Jehova ne jalochona. Lweny ka lweny makete lwet lwet Kristo, Kristo nolochonaga. Iluongo Yesu ma nyakwar Obedi, iluongo Yesu ma wuod Maria, jal maratego, jal ma nyaka nene, jal marahuma, jal ma ume lach. Yesu Kristo manyalo miyo ng'ato loch, ma kata jochiende, mano ji ma jochiende ong'eyo malong'o ni lweny kikete lwet Ruoth Nyasaye, kata obedo lweny mar dala, kata obedo lweny mar anyuola, kata obedo lweny ma ji osechayi e dala nikech ionge kod gimoro, omiyo ji goyi lweny ahinya. Kata bed ni Nyasaye nyoting'i malo ma jasigu ani malo matek nikech Jehova nyotimo ne ng'wono, omiyo igoyi lweny koni kod koni. Iwinjo mama, ng'at monego iketne lwenyno, iwinjo adichuo, ng'at monego mi lwenyno en Yesu Kristo ma Ruodh Kalvari, Jehova maratego, jal marahuma, Hosana ma Ruodh owarruok, jal moting'o nyalo kod teko e lwete. En monego imiye lweny nikech lweny en mare, lweny ok en marwa, lweny en mar Kristo, lweny en mar Ruodhwa, jal maratego, jal moting'o loch e lwete. Lweny ka lweny mwamiyo Nyasaye nyaka wawuog kod loch e lwetwa. Ere kaka iwinjo? Onego alamie kodi Nyasaye okinyi sani mondo Jehova otimne ng'ato ng'wono. Nyasachwa en jaadiera, Jehova en jang'wono, Nyasaye maratego mar nyalo. Onego alamie kodi jal ma lweny olo pile ni. Onego alamie kodi jal manie nyim kedo. Awachoni niya, pesa manie bengi ok nyal miyo ilo lweny. Awachoni niya, kata in gi tich miwinyori kod kom madongo e ofisi, mano ok nyal miyo ilo lweny. Kata nyi somo ok nyal miyo ilo lweny. Kata riembo gari matiende dongo, Jehova ok winjo mama, ok nyal miyo ilo lweny. Lweny iloyo kikawo lweny ni ikete lwet Ruoth Nyasaye. Okinyi sani adwa ni wakaw lweny ma duto te ma wan go mondo waket e lwet Nyasaye, mondo Nyasaye ma wuon kedo, Yesu Kristo ma wuon loch, omiwa loch e lela. Ok ang'e kama intie, adwa mondo igo chonge piny mondo walami kodi Nyasaye ma wuon loch, ma wuon kedo, mondo Jehova nokedni. Kama intie, kinyalo chopo e TV, adwa ni imul TV no kod lweti mondo alami ni Nyasaye ma wuon teko, ma wuon nyalo. To kinyalo chopo e TV, adwa ni ibed kod yie ni duto te nyalore kuom Kristo, mondo Nyasaye onyalni. Kul wiyi mondo wala Nyasaye. Nyasaye maduong' mar nyalo mar kedo, Hosana ma ja-Galili, Yesu ma ja-Nazareth, asepaki kod okinyi. Erokamano nikech ogandani, Wuoro Maler mosekawo yie, jal momulo TV ni, Jehova jal mogo chonge piny ni, jal monyono yie kod otiendani, Yesu Kristo ma Ruodh owarruok, Jehova timnegi ng'wono, ianegi malo Yesu, migi loch e lwetgi, gisekawo lwenje ma gin go, Yesu gikete e lweti, Yesu lochnegi, migi loch e lwetgi, mondo nyingi man kod teko, mondo oyud duong' Yesu. Erokamano Ruodh warruok, nikech in Nyasaye manitie, in nitie kawuono, in nitie apila, duong' kod nyalo kod teko mondo odogni, nikech isewinja kendo isetimonegi mana kuom yie e nyingi maler, e nying Yesu Kristo onego Ruodhwa. Amen. Agoyo ne Nyasaye erokamano nikech en Nyasaye manitie. Oh, an maloso kodi iluonga Bishop Joseph Odindo mar Redeemed Ministries International. Wan kod kanisa kama iluongo ni Kibera e piny mar Nairobi ka. Kibera kanyo wan kama iluongo ni Katwekera, kanyo ma Kristo otimona ng'wono mar bede kod kanisa. Ka in Nairobi ka to chunyi gombo mondo walam kodi Nyasaye kata Jumapil, igoyo simbe makadho kani to wamiyi direction kaka ibiro to Nyasaye yudo duong' katimoni dwaro mar chunyi. Ka in gi wach midwa ni walamie, in e thuolo inyalo goyo sime. An kod oduma machielo ma bende watiyogo iluongo ni Mana Ministries International. Mana Ministries International en oduma makonyo mond liete kod nyithi kiye to kidwa ni itudri kodgi tidhi e YouTube imanyo Missions of Mana tibiro neno gik ma gitimo. E Facebook en Mana Ministries International tibiro yudogi e Facebook kanyo. Email kidwa ndiko negi barua barua madhi e kor yamo timanyo mana office@yahoo.com tindiko negi barua. Namba gi mar sime en 0718 930 182. Kigoyo sime no to gibiro mi wachoni kaka inyalo timo kata ni inyalo gochona tamiyi direction ka nitie gima wanyalo konyi to wabiro timo mano. Nyasaye mondo ogwedh president mar mana director kata president Morris Odhiambo ma bende owadwa maduong' maluwo. Nyasaye oting'e malo kaachiel kod oduma kod gima otimo ne oganda. An asekendo an gi dhako Karen Akinyi Manyagi Miala. Jehova osetimonwa ng'wono kod nyithindo buora. Jehova mondo ogwedhu, Nyasaye mondo oting'u malo nyaka Jumapil manyien. Shalom. Amen.